Rutieno, mana Ramogi TV. Nyakora Mugejuanga dakika en 20 tok sachiel marokinyi machiegni network maro mokwongo e chenro mar Upenya. Wado twako tudore kod okanga mar riwruok mano mar jochiw thieth mano mar Kenya Union of Clinical Officers nokao mano chieng' tich adek mar jumani mar chungo ng'anyo margi ayanga. Ng'anyo makamano nobedo kuom ndalo 36 mano kochakore tarik 32 kochakore tarik 23 dwe mar 12 higa mokalo nyaka chieng' tich adek mano mar jumane ndalo 36 mag ng'anyo. Gikone ne gikawo okang' mar chungo ng'anyo makamano kendo ne gichuo kokgi e gino miwacho kanyo kod dhongere ni en return to work formula. Gino makoro nomiyo jochiw thieth matiyo ite thieth mopogore opogore mag piny owacho koro ne omiyo gidok e tich. Gino makoro wanyalo wacho ni ne en fuongruok ne jotuo ahinya nyato mago matiyo kod ute thieth mag piny owacho kalure ni kuom ndalo 36 jotuo osebedo kakale matek ahinya kalure ni gidhi ute thieth mag piny owacho to giyud laktar moramora e ute thieth makamago. Kata kamano e kinde makoro riwruok mano mag jochiw thieth e bwo mabul margi mar kuko nokawo okang' makende mar chungo ng'anyo margi. Bende sirikal ochopo kar dwaro mag giduto to dwaro mag gi ne gin mage to kosechop gi kare bende koro gisingo ne ok gibidhie ng'anyo moramora kendo higani kosango mabro bedo katimore mar neno ni gimedo tiyo ne jopiny e yo makare kalore ni kinde duto gin lakteche iwacho ni gin lakteche githietho to Nyasaye ema chango ng'ato. Kata kamano antiere kae kod gi mar mondo mi gilernwa ne ni tang'o matimore. Antiere kae kod Austin Oduor Otieno jalup jagoro maduong' mano mar Kenya Union of Clinical Officers kaachiel kod Rafael Opondo ma bende en jakanyo mano mar kuka. Chak kodi Austin Oduor oyawre ichiew nade? Chieo maber. Machiegni network. Erokamano. Rafael oyawre ichiew nade? Oyawre ahinya. Chieo maber ahinya. Machiegni network. Erokamano. Nyakora Mugejuanga in bende arwaki ni machiegni bed thuolo mar cholonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, mbui maro mar YouTube bende nyalo neno weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono dagomba mar mondo mi wawinjane kaka jotelo mago mag kuko noloso chieng' tich adek mano mar jumani e kinde makoro ne gikawo okang' maduonga mano mar chungo ng'anyo margi tok keto kokgi e winjruok mano mar doke tich ayanga. We wawinjane monde. We had to sign a return to work formula, having agreed on all the issues that were raised in the strike notice. Key among them, one is the conclusion and in the conclusion of the negotiation on the CBA. Secondly, the implementation of the salary structures, the third cycle and the fourth cycle of the salary structure. And the third issue was on the issue of the UHC staff and the Global Fund staff. Mkataba ambao tumeingia kwa leo ama makubaliano ambayo tumeingia kwa leo sio mwisho, kwa sababu unatengeneza tu njia ya kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Na tuna imani kwamba yakitekelezwa tutachukua muda mrefu kabla ya kurudi mahala tulipo. Na tunataka kuomba kwamba kwa hisani kubwa sana kwamba waajiri wetu ambapo ni county governments watekeleze wajibu wao. Wakitekeleza wajibu wao, sisi tutakuwepo kuwapatia support ile ambayo inahitajika. Watieko wachno kawuono kendo wadoke tich kawamor kawiwa ni malo nikech gimiluongo ni CBA ma wasebedo ka wajadiliana gi Council of Governors cycles makadha ndalo paranya ndalo waiguru kawuono wayudo CBA wano makochopo tarik 9 wuok tich mabiro wabro bedo ka gi county governments 47 ka gibogo sei e CBA. Austin Oduor imbe nani kanyo en achiel kuom jogo mane jofwambo mag oloso godo to kane osechuoyo koku e winjruok mano mar dok e tich ayanga. Chieng' tich adek ne ochuo koku e winjruok mano mar dok tich ayanga. Tasebedo kaneno ka nitiere weche makeyore mbui ni chieng' tarik 2 ma en wuok tich juma manyien ubedo ka ugoyo ubedo piny mar mondo mi uchuo koku e CBA. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni
matiende nang'o winjruok mane ubedo godo chieng' tarik mano chieng' tich adek mano miyo koro uketo winjruok mar dok e tich to chieng' tarik 2 no en winjruok mane ma koro ubedo ka uchwe koku kod county governments mopogore opogore kata 10 counties mopogore opogore ka bende uchiwo timeline ni en kochakore chieng' tarik 2 dwe mar 2 higani to ma ok olewne kata ka nyaka chieng' tarik 16 dwe mar 2 mano ma higani. Erokamano Joyce Oduor, ambe nyinga Oduor. Kendo amor kabiro e Ramogi Studios kae mondo awuo gi jokanyanam kod jopiny. An kaka jalup jagoro ma riwruok mar Kuko dakteche e Kenya kae adwa wacho ni bang' higni 8 kwasebedo kwamanyo gimiluongo ni CBA gikone to ne wawinjore mwayude chieng' manineno wagoye sei mar kaka wanyalo dok e tich. To chieng'no be chieng' mwawinjore. Nokwawinjore chieng' mopogore gi chieng'no. Chieng'no mwawinjore kineno ka antok gavana ma Nandi Stephen Sang. Anyawacho ni en achiel kuom governors ma oamua ni nyaka nwayud CBA. Nikech ka en gokinyi ne pod wan gi ng'anyo ma jowa ne nitiere e ofis maduong' mar thieth iluongo ni Afya House ka ne gi ng'anyo ka gidwa ni mondo jatend migawo mar thieth Aden Duale bendo go sei CBA marwa nikech wan gi CBA 2 lakini en achiel gima nie CBA go en achiel but nitiere kaka ondik ji tich mopogore. Nitie jo mondik tich e rang'iny mamalo mar national government kod nitie jowa mondik tich e county government. Koro chieng'no nwadwa winjore to kaluwore gi winjruokwa to bende nwadwa ni mondo koro wami jowa chik kata direction ni koro watimo nang'o ne waamua gi Council of Governors ni wakete sherehe moro tarik 2 kendo ngene wakete piyo tarik 2 wami bende governors gi time mondo giik joggi gibigo wuok tich mondo county ka county ogo sei e CBA nikech CBA ni en mar county kamano. CBA ni manwa winjore ni en omakore counties te lakini malo kujo kondike ni Kenya Union of Clinical Officers collective bargaining agreement against county government of Migori. Matieni ni county government of Migori be maro mabebe obedo kanyo mar Siaya ne kanyo kod mar kata Kisumu. Koro jok madhigo sei e CBA ni en county secretary, en chair mar board, to en chief officer mar finance, jatelo mongirre e gine mar finance kod mar health. Jogi bro biro kod county attorney madhi bedo witness. Jogo ema koro dhi biro to go sei. Koro dhi bedo like weche dhi bedo mang'eny. Inya yudo ni chieng'no counties kata 30 kata 35 ochopo. Koro gimomiyo wachak wamiyo gi nyaka wamiyo gi wige 2 bang' mano waneno ka nitiere counties moko ma maybe koko chopo to Council of Governors nyalo winjore mondo gine kaka gigo chopo ei counties go kata gikelo gibiro e ginene office maduong' mar Council of Governors mantiere Delta House mondo wago sei. Yiena mar mondo mi arwak Rafael Opondo mabende en jakanyo mano mar riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers kendo en clinical officer e boma ma Nairobi kae. Rafael, bang' ndalo 36 mano mar bedo e ng'anyo gino mane othero chenro mag thieth ute thieth mopogore opogore mag piny owacho pacho kae gikone ne ukawo okang' mano mar dok e tich ayanga kochakore chieng' tich adek. Iwacho ni kose bedo signed kama to sano winjo be ni koro ji chako dok e tich. Penjo en dwaro magu maduong' ne gin mage to dwaro magu bendo chopi nikech ang'eyo mana kaka iwinjo kaka Austin wacho kae mano jalup jagoro maduong' mano mar Kuko wacho kae ni ma en winjruok miketo gi county ka county. Winjruok maro bende gigo mano dwaro ochopo kare ahinya to kaka in achiel kuom lakteche mathieth e boma ma Nairobi kae. Opondo. Erokamano ahinya jokanyanam iluonga ni Rafael Opondo an wuod game Yala to an clinical officer. Clinical officer is the backbone of the health system in Kenya. Hospital mora ma kidhie Kenya kae mangima 89% gi daktache mineno mikuongo neno
Kenya mangima gin clinical officers. Koro wan jok ma wan gi very big stakeholders Kenya kae. Ka duoko penjo ma iwachona, ne wadhi e strike, ne wadhi e ng'anyo both national kod counties. Ne wan gi weche 4 from national mane kao jumla gi counties te. Mokwongo ne en signing of CBA mano ose dak igni kaka 8 kapok ne wa complete. Koro mano first achievement ma waneno ka chunywa morgo. Mar ariyo, ne nitie clinical officers mane ndalo mag COVID ne gibedo employed gi serikal on contractual basis mag UHC kod Global Fund health workers mane nyaka sani gisedak 19 months mapok ochul gi mshahara nyaka sani. Contracts magi bende giongego. Gin jok ma kata pension bende ok ginyalo yudo. Kaka gidak bende nobedo matek. Koro waneno ni kaka dwaro mane wan go mar 4 bende ne implementation we got 3rd and 4th SRC mamedo wa pesa e mfuko marwa. Ingeni kitiyo to ineno ka pesa moro biro bedo maber. Koro magi gik ma wanyalo wacho ni wagoni erokamano ahinya kuom Council of Governors, especially the chairman, Governor ma Mombasa and his general team. Nigitimonwa maber, wagoni erokamano ahinya. Isipokuwa ni kwamba ntie jok moko counties moko mapod wan go gi problem kaka Nairobi. Nairobi wan gi problem nikech ne watimo strike moro bang'e higa machon manyocha to ne wadhi e ng'anyo ndalo 85. To ne wadwaro kaka wanyalo timo winjruok gi county ma Nairobi mar Governor Sakaja. To kane wadhi e ng'anyo to wawinjre return to work formula. Mano nego bedo ni gi implement in the first 2 weeks and in the first 3 months, phase 1 and phase 2. Nyaka sani osekalo more than dweche 6. Governor Sakaja gi county public service mare gilal. Wasetemo manyogi kata sani emomiyo jatenda kata ka watieko strike pod wan gi problem gi county mag Nairobi. To wan jo Nairobi wacho niya wan kata ka ji dhi doke tich wan ok wadoge tich. Un pod ung'anyo. Wan pod wang'anyo. Nyaka wayud gima ne wase sign. Ingeni kise sign gi ng'ato bo ng'isi ni promise ma abro miyo to kendo lal bedo gi marach. To wan gi historical injustices. Ntie clinical officers Nairobi kae. Igni 10 ka gichako tich nyaka sani pok ne giyudo promotions. Ineno kata school ka gidhi ba giduogo gisomo ng'ato ntie atia kuma entie. Koro waneno ni magi historical injustices ma wadwa fight mondo ka county government gisetemo wacho ni gidwa implement and kendo ntie gimoro mane mogik madwa wacho ni approved career guidelines. Ntie gimoro amora environment moro amora ntie guidelines ma gitiyogo. Clinical officers kaka wachiedho jomatuo. Ntie kaka inyalo chiedho ng'ama tuo man gi malaria. Makimie yath moro amora to bro hinyo dende. Wan bende wan gi approved career guideline ma osebedo approved gi Public Service Commission. Mae noket approval higa mar 2024 May. To nyaka sani counties moko ose implement. Nairobi kae wan waparo ni wane mbele, wane heartbeat mar pinyni. Ilero kanyo makare inyo pondo. Kendo yiena mar mondo mi arwaka Austin Oduore twak. Austin en jalup jagoro maduong'a mano mar kuko. Uchungo ng'anyo kendo ni ntiere mesa kama ni pore wach. Uchungo ng'anyo to lakteche ma Nairobi pod ywak. Ang'o matimore? Matine ni county ka county uwene lakteche mag county go mondo rakre koda county gi kigina kosang'o matimore. Yes, ng'anyo serumo. Owinjo be ni ji doke tich. Iwinjo kanyo ka Rafael wacho ni gin Nairobi ok gidoge tich. Ne giketo kokgi winjruok bang' bedo kod ng'anyo mar ndalo 85 higa mokalo to ten county ma Nairobi pok ochopo dwaro margi. Ang'o momiyo nitiere gwenyruok ma kamae? Gwenyruok bedo en adier. Nairobi ng'anyo pod dhi mbele kendo Marsabit bende ng'anyo pod dhi mbele. Kalure gi Embu, Embu nitiere do mar labor. Nitie kaka ne ochungo ma Embu no. Koro Nairobi ma gine ng'anyo oyudo kaka Marsabit ng'anyo manwa luongo oyudo ka gine ng'anyo. To gimomiyo ne gidhi e ng'anyo
no nyalo bedo ni dwa bedo machalre gi gimo miyo waluongo ng'anyo maduong' ni, but margi pok olosi e kiwango no. Nikech inyalo paro ndalo man wadhi e ng'anyo ndalo 100 makoro doho maduong' mar Labour, Justice Bayram Ongaya, masani osetere Court of Appeal, ene mano ogolo order kata ogolo chik. To chike mano ogolo gi achiel kuomgi nen ni onego be ni timo ne jok matiyo promotion kod ing'eyo ing'eni ka ng'ato bedo promoted ting'eyo kamoro amora ng'ato tiye nyaka ng'i maslahi mar ng'ato. Koro kaka wan dakteche ta moro mane kendo nitie niluongo ni comprehensive medical cover. Imi cover moro mopogore gi shacha kaka wan dakteche, nikech realize ni dakteche be ok nyaka thiedhore. In gimi thiedho no ing'eni ok inyal afford. Yani ionge pesa minyalo thiedho kata mana pneumonia. Kata matinde kod kaluore kod onge mar okumba mar thieth maro. To gino en gimi thiedho. Koro daktari bok nya thiedhore kende, nyaka thiedhe gi daktari moro. Koro gigo ne gik moko manwa sewinjorego gi gimiluongo ni career guidelines. Koro gigo achiel kuom gi CBA. Magi gik mane do nodhi wacho ni gigi e otiek gi bang' ndalo 90. Mano higa mokadho. Ndalo 90 nokadho. Wamiyo counties time mondo gitim go kaka gidwaro. Koro gigi osebedo ka dhi kama. Koro nitiere counties moko ma onge kata gima gisetimo. Gin yawadhi kodgi gin tie. County achiel machalo kaka Marsabit. Nairobi ka ena iwacho koni gi koni. Governor ma Nairobi en gimo wacho. Penjo machielo ne ang'o momiyo dakuchung kumoro achiel kaka nchuchung kumoro achiel e ng'anyo. Koro ero use sign return to work formula. Kendo kochakore chieng' tarik 2 udhi sign mano CBA makoro bobedo kuchuoyo koku kod 10 counties mopogore opogore. Daku med riworu kod jo Nairobi kaachiel kod jo Marsabit mar mondo mune ni wachni utieko kumoro achiel. Nikech onge gima lit ni seche moko katiyo kod ranyisi ni ja Kisumu yudo thieth kalure ni clinical officers ma Kisumu no sedoketi. To jo Nairobi ka to podi thagore to untiere buo mabula achiel. Nyoro ne wan gi bura mar National Executive Council gi kodgi. Mane tich makoro wada timo sani. Nikech machacha to noriwo ji te. Koro tich moda timo sani en tij Marsabit gi Nairobi. Wadwa ni mondo make sure ni weche ma Nairobi gi watieko gi. To nitiere kaka gik moko be tieko tek. Sa midwaro ni mondo rom gi jogo. Kokinyiso ni county secretary oringo dhi kia Dubai. Waziri mar jatend migawo mar thieth e Nairobi ka embe kia odhi kia South Africa. Jogo gionge. Koro ing'eni gine monego bed ni gi fulfill kata gine ne gima ne giwinjore. To kaka samwa koro wawuoye ni chal ka gima Nairobi county government emong'anyo. Wan kaka kuko wan ok wang'anyo. Jo kanyo kata jo ginene koro ng'enjo ma hinyore gin mana jotuo. But wan kaka ineno watieko gi Council of Governors ni mano e kaka kuko en. Wan waero gik ma ji winjore to watieko to wadok e tich. To Nairobi koro chuno wane mane kama koro ketowa. CBA makoro usebedo kuywago ni opondo. CBA ni oting'o ang'o makoro un kata kaka jo Nairobi. CBA makoro kuko as a whole. Kopogore kod kata kaka mar jo Nairobi makoro pod uywak neni. CBA ni oting'o ang'o mabro bedo ka neno ni lakteche e boriwruok mano mar kuko kata clinical officers owinj dwaro margi e yo makare kokalo e CBA mano ibobed ka ichue kogno kochakore chieng' wuok tich. Mar mondo mi kik wane ng'anyo moro amora kendo kata bedo ni unto poduniano ni ng'anyo nyaka dhi mbele Nairobi ka. CBA ni oting'o ang'o general? CBA ni to ber. Oting'o mafuta. Mafuta mane? Ma chieng' tich ariyo, chieng' ma wabrogo sahi, chieng' mibro yele kaka zawadi moro maber kuomwa. Nikech odhi medo gimoro e payslip marwa. Payslip marwa kaka ne wadwaro gimiluongo ni enhanced risk allowance. Enhanced risk allowance en ma seche moko kaka wan daktache waromo gi vulnerable exposure. Seche moko iromo gi jatuo manyalo mi tuo moro, risk ndalo ma COVID one very much exposed. Kineno ne wan gi risk allowance matin sana. Nichulo wa pesa matin sana. Pesa matin adika ma? Akiana wache ka lakini nenti nichulo wasling 1,000. Lakini ne wachako ni wadwaro gimoro 15,000. Mano dwe ka dwe. Lakini wasebedo kwa the back and forth
bo ayie koro sani ma wadhi sign sani giyie ni between 4,000 and 7,000 wadhi yudo ma immediately sani wadhi yudo gimoro 5,000 e payslip marwa. Mano dhi bedo gima ber sana kuomwa. Mano e fruit ma anyalo wacho maber sana nikech kar pesa ka to ema miyo ga ng'ato mor ahinya e chunye. Koro sani wawinjo ka wabedo gi dignity mar clinical officers kata kwa tiyo wadhi bedo kwa tiyo ka wan motivated. To mane gima nyalo wacho. Amedo gimoro kanyo. Ineno ka e clip migolo cha ineno ka ne amor. Nan gimor kech ka chako wuoyo ka nanyisi ne magi mwasebedo ka urito kum higni aboro. Jotend Council of Governors kate osepitia e CBA wani. Kochakore gi Isaac Ruto, kodhi e Nanok, kodhi e Oparanya, ochako dhi e Wambora, mochako dhi nyake Anne Waiguru makoro ento koro nonyono piny ni ok oyud CBA. To kako pondo wacho, CBA nigi gik mang'eny kendo gik mabeyo beyo. To CBA marito kind ng'ama tiyo gi ng'ama ndiko, ng'ama tiyo no. Employer gi employee. En gimoro ma winjruok manya miyo ng'ama tiyo no bedo gi moral mar tich. To wacho maber na achiel kuomgi en gimiluongo ni risk allowance. Allowance en mafuta ma imiyo jatich ma kata koponi ne TB moro yude, kata koponi oyudo masira moro kar tich, to en tie gi omenda moro ma bende onyalo makorego to okonyorego. Koro omenda ni omedore, imiyo waga 3,000 e dwe ka dwe. To nitie joma miyo nyaka 20,000, nitie joma miyo nyaka 1,000. Mago e counties mopogore. Kadas mok clinical officers. Okay. Nitie mimiyo, wan timiyo mana 3,000, lakini 95% gini wan woga pile. Ma bende jopiny onego ng'e. 95% mar jotuo ineno gi clinical officers. Anyalo loke kata kamae. Nitiere 89% 89 kata 90 ma jatuo moro amora modhi e osiptal na modhi romogo mathiedhe en clinical officer. Koro koponi nitiere kata mana outbreak mar tuo moro kata kaka ndalo ka en covid, jomage ma gini nyalo hinya. To gin clinical officer ane makwongo adhi ang'iye ni ma to koro covid. Ma to koro en covid. Ma aparo nya bedo TB. Ng'ama dhi ng'eyo ni gini aparo ni nyalo bedo TB no en clinical officer. By the time itere madhi pime lab mayudi ni en TB, in osemaki. Iwinjo. To in koponi ne tuo mane landore osemaki. Koro mane momiyo ne wan gi justification mager ni onego be ni risk allowance wani omedre. To ndalo ma Mutahi Kagwe ne en waziri mar afya, nomiyo wago 15,000. Machieng' no Januari gazede te ma Kenya nondiko ni new year gift for clinical officers. Ang'o manotimore? Gima notimore ka en ni bang' ka Mutahi Kagwe nosego e kogono, mane momiyo pod wan gi wasiwasi, lakini gi kaka neno sang' ne wuoyo to nwadok piny matin. Wan gi wasiwasi nikech seche mane Mutahi Kagwe osego koke 15,000, Oparanya nobiro to wacho ni wan pesa no waonge go. Wan karwa okwago sei. Koro okwago sei no nyaka sani. Okwago sei. Mane momiyo kata CBA wa nok nyalre nikech 15 serikal maduong' oseyie. To gine magigolo pesa. Council of Governors Oparanya wacho ni wasewinjore kaka wan governors pesa no onge. To wacho kama ka gima gin gi mfuko gimoro magigole pesa mopogore gi mfuko maduong' mar sirikal maduong'. Mane kaka gino nodhi ogore noma ma ok wayudo 15,000. Koro bang'e ka koto osechuno wan waduogi e twak, wachako jadiliana gini koro karaka tek to wadhi 10. 10 ni tek gikone to nwawinjore 7. To process ok en process mayot. Kineno wadwa chopo kama koro idhi go sei, process no ok yot. Ikuongi uwinjoru jok ma Council of Governors ka oketo gi wan kaka union wakelo jowa en twak, ok en twak ma rumo bang' wik achiel bang' wige 2, en twak ma kawo dweche. To sirikal maduong' dwale be kelo joge. Koro en winjruok. Bang' winjruok no 15,000 no kwa winjore 7,000. Koro 7,000 no itero kanye? Itero SRC. SRC nyaka wach ni wayiego nikech gine ma ging'iyo gine ne kaka ichulo ji SRC no. Ichaki gole, ichaki tere kanye? Treasury.
nyaka Mbadi machiegno nomanyo Mbadi nomanyo dwe achiel obedo treasury kanyo. Mbadi nyaka gol gimoro miluongo ni letter of no objection, barua mawacho ni wan uonge gi shida chulo siling 7,000 ni. Koko chako wuok tichake duoke kendo e negotiating team cha team mane ginene winjore cha. Then bang'e koka ji winjore. Koro gima nodhi otimore mineno kan wago koko Duale otamore go sei CBA wani. To gik moko osetiek moseket ne mesa en gi kanyo oseket ne ni 7,000. Duale wacho nano kanya go sei okongo gocho ne jo council of governors kendo chaki gise ni pesa no onge. Ok mage gik makendo kelo shida. Gichaki dok kendo SRC gichak gichuno SRC mondo ko barua ni wayie ibo megi 7,000 lakini kuongo chak 5,000 kasto chako dhie 7,000 ka funds nitie. Wano wacho ni funds go onge. Koro gino no onge winjruok manyaka chieng' tich adek gokinyi eka koro wawuoyo gi jakom mar riwruok mar governors mano Ahmed Abdullahi mano governor ma Wajir kod team ne ka wan go ka mwanyiso ge ni sawa wabro winjore to 5,000 mwachako go ni ober ni chule chakre higa mokadho dwe mar 2025 dwe mar 7 nyaka sani ichulo gimiluongo ni dho ngere wacho ni arrears. Bang' arrears no wadhi mbele ga bich ni nyaka dwe mar 6. Dwe mar 6 ka rumo ni dwe mar 7 wadonje 7 mamarwa cha. Mano kinde makoro hiko menda loko. Yes. Wadonje 7 mamarwa. To kendo gini kete agreement ma indiko tigeni agreement marwa mar return to work ni opogore gi agreements moko. Ing'e mi opogore. Court emanu wacho ni winjru. Matin agreement ichak iduoke court. Wan gi active case ma iwacho ni council of governors gi sirikal maduong' otamore timo kaka idwaro. Koro ka court oseduoke court gir court ok inyal pengo. CBA ni bende kwasetieke mosego sei wuok tich ma jogi wadwa ni mondo bi ikawo CBA no titero SRC wacho ni concurrence. Ichaki gole SRC titere e court. Koro court miwinjo ni must be registered in court. Koro bang' kose registered in court to koro counties wa ochaka implement. Ang'eyo kama ntie ka ang'eyo counties manyalo implement gino kata ne gidwa ne implement kata kawuono. Gin counties makang'e bibmiya thuolo tabro kwano ni counties karibu 7 ma gin ready giwacho ni pesa ni tin 4,000 mimedo e wi 3,000 7,000 kende. County kaka Wajir bigeni pesa di monego bene gimedo mondo mi dakteche doge tich mondo githiedh ji 1,100,000. 1,100,000 mano Wajir kama governor yae. Gol $1,100,000 mondo jogo doge tich to pesa di ma clinical officer mantiere. Gin counties mage 7 ma osei. 7 en Migori, Homa Bay, wan gi Nandi, wan gi Mombasa, wan gi Kajiado. Iwinjo, wan gi Kajiado, wan gi Wajir. Magi counties ma gina ready. Mago gin ready magin kata kan poni ne gidwaro kata ne gi sign CBA margi. Iwinjo. Jokajiado no wacho Jokajiado go kwano. Penjo machielo mang'e ni bende nyalo bedo ka ringo e wi joneno magwa nang'o matimore counties magwa. Mang'e ni en gino ma ok unyal duoko. Kata kamano en penjo makoro owinjo bed ni jopiny penjore e yo makare mar mondo mi gin bende ginonane kaka governors magitiyo e kor gwenge kacha. Counties 7 oseyie ni gin ginyalo miyo clinical officers pesa makama. Par ni counties yudo omenda, wanyalo wacho ni omenda maromre, nitiere equitable share mawuok e sirikal mamalo kinde ka dhi ne counties. Ang'o miyo counties 7 ok ne pek to counties moko go neno pek. We asoma ne moko kuom ote manyako Ramogi Ajwang' chwalonwa Lewis Awasi, mano Lewis wuod Awasi Boda. Ng'isa ka ni Joyce Oduor aluo twaka na Awasu Boda. Amor gi kuko kuom chungo ng'anyo margi ni mar higa pod nyien. Allocation moko pok otieki. Ote machielo mano mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni 2026 ok wadwar winjo weche ng'anyo. Wasetemo ng'anyo to pok oneno konyago lemo. Wateme uru strategies moko. Tiagas oromo sama okire ne nyaka ng'ama ne onge ng'anyo bedo affected. Aluo tuwa kanu moja enako. Nitira kuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County. Onza ka ni Joyce penjina welowa ni pile ging'anyo to bang'e to gilandonwa ni winjruok osebedo kendo gidoke tich. Tok ndalo manok to gilando kendo ni winjruok okethore kendo ging'anyo. Ere adiera magin go ni wang'ne to gitieko chandruogno chutho. Mar 2, dipo ni seche magidok ga e tich ni jotendgi moko
matin ema igoyo dhog gi bor to lando ni ng'anyo ochungi. Mar adek, dak gikonwa ga kaka giwinjore gi jok mandiko gigo kapok gidok e tich mondo chandruogni otiek dichiel chuth. Adwa chak kodi Opondo. Penjo ma bende Akuku Otieno openjo, bende in satisfied gi dok e tich bang' ndalo 36 mago mag ng'anyo? Kose seche moko nitiere jotelo moko miwacho ni nochutnegi gimoro, nochutnegi bor kumoro, koro gikaso wakasa koda keto kogno e return to work formula mondo dok e tich? Satisfaction mokwongo dhi kuom jatuo. Ndalo 36 mane wan oko, jatuo osebedo ka inyre. An atiyo Mama Lucy Kibaki. To kwa wuok Mama Lucy Kibaki, kidhi sani, jok mantie kuro gin ma nyithi skul. Moko nego bed ni tiedho nyithindo. Tiedho jotuo. To kinene on the other side, ineno ka koro kwa dok e tich, jotuo dhi konyre mang'eny. On our side, generally, satisfaction nitie nikech magi ma wasebedo kwa, awinjo ka jonagi moro wacho ni wasebedo ko wadhi to waduogo. Igni 8, lakini sani waseyude. Nen gima wadwaro sana. Ma adwa miyo gi hope ni kwamba ni sani koro gima wase sign CBM wasign ni. Onge kaka serikal nyalo wacho no odhi timo nikech ne wasedhi e doho no se amua mkoro kata gima wadhi keto piny sani en gima wadhi yudo maber. To awach ni county kaka Siaya mar governor Orengo ingeni health system nitie gi building blocks mage. Ma number 1 in infrastructure. Anyalo gonero kamano nikech for the first time Siaya county nigi gimiluongo ni CT scan. Gikelo CT scan Siaya. Mano gima ber. Lakini kiduoge a human resource kae, governor ma Siaya no riembo jotich mane gindiko a contractual basis. To mae nen corruption issue. Nikech kisendiko ji mondo gichak tich to kendi riembo gi kanyo. Mano nen gima waneno ni nyaka wasekiwa permanent and pensionable terms ma UHC kod koro ma global health workers. Emo miyo wacho ni kuma wachopo sani kaka jotelo mag kuko, wan gadiera ni jotendwa madongo mane office mag NEC gitayowa maber. Koro wabed gi geno ni gima watimo onge pesa moro momiwa. Wan watimo tich kaka mar sacrifice. Afadhali kata mar pastor. Marwa ni tek moloyo. Nikech igo itia gas kaka nano wacho to kendi doka. Igo itia gas to kendi doka. Lakini wagoero kamano nikech bende Nyasaye bende osechung kodwa. Nyasaye osetayowa. Koro kawa tieko ng'anyo kamae, wabeduru mamor. Tendo wamiyo jothurwa ni gi clinical officers fraternity Kenya mangimani kuko and strong to one solidify kamora chiel. Austin, nitie gimidwa medo kalure kod ote ma nyakora Mugia Jwang' ochwalo. Moko kuom jogo makoro lieko ni nyalo bedo ni nitiere moko kuom jotelo makoro pod negi gimoro koro gin gichunga ng'anyo to bang' kinde kendo wachak waneno kudok e ndara uthiro chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Ana gomba mondo ambe ochudna gimichode ne ji ni nikech amba serite asebede union ka karibu mwaka madhi 10 ma apani adok chung mogik mondo awene jomoko kaka gen mondo gitaw union ni. To amba gomba ka nitie minyalo miwa to donge onge ng'ama nyalo tamore kawo gima ber ma ginene ma at least oboro dekago, but mano gima onge. To mokwonga go pole ne jok mawuotho kata jok mane timo tijegi ka kuma so ewiwa ka. Koro mane gima watimo kende. Mar ariyo, ok wawacho ni gik moko timore nikech kata mana doctors bende noseloso CBA gi to iwinjo ka gimbe gen gi ng'ur moro matin to at least CBA gi no betiyo. Koro kata ka nitie ng'ur gik moko matino nyalo bedo to nitiere kaka committee moro no bedo formed ma resolve issue mar CBA ni kapok ochopo kama koro wanyalo luonge ng'anyo nikech ok wanyalo luonga ng'anyo ni wachiogo kinyi waluongo ng'anyo. Nitie gik mabedo resolve kanyo gi gik miloso to mano gima nitiere kende CBA kanyo. To wado wacho ni CBA ni bedhi konyo jatuo nikech gini koro bende odhi oketo wambe nitie gik moko manyaka watim kaka jo machiwo thieth. Nyaka wabede onge gimoro ni absenteeism. Nyaka ibedi nyaka iti moral be nitie.
Biseneno daktari man gi moral kaka tiyo. Pesa ole dende iwinjo. Pesa ng'eny ma to daktari ma kaka koro sani wan ma imi 3,000 risk allowance, pesa ing'adi, itimo ang'o, moral bedo ineno wanga gima ng'ama dhiang'o nyon. Adwa nachak kodi Austin wachni mogik ka watieko wadong' mana gi dakika 5 kende to waloro twak marwa. Usingo ni udok e tich maka e yo maber kendo nitiere kod geno ni counties duto bro bedo ka keto kokgi CBA mondo koro higani kik wane ng'anyo moro amora nikech kuom ndalo 36 adira jotuo osekale matek. Ana ero na en ni kaka wadago kokwa CBA mawuok tich mang'eni ana tiyo Migori County Referral kaka daktari kendo kan mana daktari ma kawaida daktari mathiedho pien. Koro an iluongo ni dermatologist to ging'eyo ni seche mane tich an always available. Koro an CBA ni omora nikech omeda moral mar tich ma wuok tich no ageno ne jotenda ma Migori machalo kaka chair mar board ang'ogenego gidhi biro mondo gigo sei gini mondo gi implement piyo mondo Migori bende obed achiel kuom counties mokwongo ma dhi timo implementation mar CBA ni to ne jo thurwa kod jo ogandawa wan okwahero mondo wang'any kendo wadwa temo matek kochopo kama koro nego bed ni wang'anye to gik moketi kamikakati moket mbele kachacha wabro dhi twabedo piny twadhi watayogi to mogik aida wacho ni an kaka ana jasiasa to wambe wadhi mbele nitie yiero mar unions ma dhi mbele ka to adwa nadogi kasto bende ng'ato kaka iluongo ni trade unions wan jo siasa emomiyo ineno ga wadwa ni space mar jo union bo wenwa gine kaka pinje moko timo iyudo ni kata parliament kachacha onego be ni miyo that workers they have workers MPs yo Uganda kuchocho wadwaro wakwayo ni at least kaka wan union jo union gi mondo miwa space wa both a county ka assembly kod ginene kod malo kuchocho to an kaka Austin anje adwa nyiso johera ma Migori ni achung senator 2027 gi otiko mar UDA. Ero kama na inya Austin na Odoro Tieno jalup jagoro maduong' mar Kuko kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio ka okinyi ma kawuono. Rafael Opondo wachni mogik ka watieko. Ero kamano an mogik adwa wacho ni kwanza jothurwa course mar clinical officer en course maber ahinya. Nitie kiwango mar diploma, nitie kiwango mar degree, to nitie kiwango mar masters nyaka PhD. Koro jothurwa kama sani ng'ama dwa tero nyathi e school ter nyathi e course mar clinical officer en course maber waseneno matunda mare to kaduogo Nairobi entie issues kaka mag gratuity. Wadwa nyiso governor ma Nairobi bwana Sakaja ni wan ok wadwa mondo tug gi pachwa nikech ne gindiko watich 2021 PS Oluga sani serikal ni en serikal mar broad based maka wan gi ng'ato e serikal onego bed en ng'at makonyowa wamor gi tich magitimo e broad based ka lakini ok onego bed ni wathagore to gini office. Oluga ne en director medical services Nairobi ndalo mag NMS nyaka sani jo Nairobi pok wayudo gratuity mano wadwa ni mondo chulwa gratuity. Gimar ariyo medical cover waonge medical cover maber nyocha wan gi Jubilee to Jubilee no bendo ng'ada abrupt ni pa oketwe sha ni bende facilities mag Nairobi akiani gigore akiana ng'o marach kidhi kama Nairobi West ok gidwa chiedhi kidhi Metropolitan ok gidwa chiedhi gikelo weche mang'eny to mogik katie kwa wacho ni implementation mar return to work formula mane wasign higa mar mokalo nyaka wadok mana e tich komiwa barupe wanok wadok gi promise kendo ka onge barua e lwetwa kama mablu kata adwa nyiso jatela nikech wan gi ng'anyo tich ariyo mabiro wabro bedo city hall wadhi bedo city hall kacha wan ok wadog e tich gi promises wan wadoje tich gi barua koro anto katieko an adwaro jagoro ma Nairobi branch secretary to akwayo mondo clinical officers duto te mar Kuko mondo ma jo Nairobi mondo kata king'eyo ng'ata ma clinical officer ma Nairobi nyise ni Rafael Opondo midendo ni Rafael Tuju ema dwaro
Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kendo hawi maber ng'wech mabende intiere. In bende Austin hawi maber ng'wech midwaro donjo higa mar 2027. Ageno ni Ten County ma Nairobi owinjo ywak maru. Giwacho ni barua mablu e lwetu ekudoke tich. Mano barua mkononi ekudoke tich ayanga. Nyakora Mugejon ageno ni Ten County ma Nairobi bro bedo ka winjo ywak mano mar clinical officers mar mondo mi chenro mag thieth bore Nairobi kae kik med thirogre kata kik med bedo maonge kalore ni ka jochiw thieth ong'anyo to jotuo ema hinyore. Be nageno ni Ten Counties mopogore opogore bro bedo ka chopo chieng' tarik 2 dwe mar 2 manen wuok tich juma manyien mar mondo mi gichuo kokgi e CBA manyien kod riwruok mano mar lakteche mano mar kuko mar mondo mi chenro mag thieth omed dhi mbele e counties mopogore opogore ma pacho kae. Nyakwara Mugejuanga yiena mar mondo mi akaw yweyo madundo gi sani gi kanye wachopo gode giko mar twak maro wayweyo mana matin to chenro mabiro bang' ma en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'engno. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chie. 111 Ngeso